Nyakwara Mugejuang dakika ina par kod aboro tok sa achiel mar okinyi machiegni e twak moro mokwongo e chenro mar piny matayi okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejuang okinyi makawuono wadwa twak otudore kod budget ma olieki mano moket tenge ne sekta mar somo mano mar hik omenda mar 2026-2027 budget mabiro bedo katayo sectors mopogore opogore mag somo e pacho kae. To nyaka sani e kinde makoro mae budget mana molieki warito mar mondo mi wabu winji budget mogik mibo bed ka isomo kod jatend migao mar omenda mano John Mbadi mano e dweni mar auchiel. Kata kamano e kinde makoro nitiere budget molieki mano mar omenda mano maderoma bilion 767 mano mar hik omenda mar 2026-2027 moket tenge ne sekta mar somo e pacho kae. Ginang'o giri mowinjo bedni imiyo maino kata imiyo omenda makore lach ahinya to e sekta mar somo bed wechego mago mag ndiko jopuonje ticha wechego mago mag gero kilese e skunde mopogore opogore e pacho kae kata wechego mago mag omenda ma ichwelo ne jopuonjre manitiere kuonde tiegruok mamalo e pacho kae gino miluongo kanyo kod dho ngere ni higher education funding e sekta mar somo kalure kod budget ma olieki mano mar hik omenda mar 2026-2027 ang'o mowinjo bedni imiyo maino. To magi duto timore e kinde mabende wang'eyo ni duola mano mandiko jopuonje tich e pacho kae mano Teacher Service Commission bende osebedo ka chwalo ng'ur margi ni ne giwacho ni ber kimiyogi omenda makama. Kata kamano to iwacho ni oyo omenda makamano ok nyal miu, inyalo mana miu matina mopogore kod mano moketnegi. Mae nyiso nang'o? To ere kaka inyalo keto omenda ni kata inyalo pogo omenda makamae e yo makare mar mondo mi sekta mar somo odhi mbele e pacho kae. Nikech wang'eyo ni chieng' tarik 1 mano mar dweni e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto ne loso e kinde nyasi mano mar 63 mar madaraka e pacho kae. Nowacho ni budget mano mar omenda mar budget mar sekta mar somo e pacho kae osidho malo kinde ka kinde kowuok e bilion 500 e higa mar 2022 ka nyaka sani koro odhi kohawo bilion 700. Kata kamano kuonde mage mowinjo bedni ikete maino. Jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho ni osebed ka indiko jopuonje mathoth e tich ka e thuolo mar higni 3 mokalo jopuonje mago maderom 100,000 osendike tich ka mago maderom 20,000 bende bobed ka indike tich e kinde mwadhi mbele. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejuang bobedo kod welo ariyo. Wendona machielo mano Tom Ogada ma en economic justice expert mano ka the Institute for Social Accountability obobedo ka otudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak maro. Kata kamano e thuolo ni antiere kae kod mheshimiwa Peter Orero ma en jaod bura ma Kibra to bende en jakanyo mar kamiti mochung'ne wechego mag somo e od bura mamalo. Yaore mheshimiwa ichiwo nade? Chiwo maber. Machiegni twak. Erokamano ahinya kuom thuolo mar biro wuoyo goganda e wach mar somo ma Kenya ka. Machiegni nikech wang'eyo ni wechego mag somo e kinde mathoth iwacho ni education is the equalizer matene no winjo bedni kete maromre ne ji duto kendo gwenge duto yudo pok maromre ahinya to bed gigo kata kilese migero e kor gwenge duto ma pacho ko. Nyakwara Mugejuang chak tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000 Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Mheshimiwa kataka pok wachako twak marwa mar budget mano kotudore kod budget ma olieki mano mar sekta mar somo e pacho kae wang'eyo gino mosebedo katimore kotudore kod masira mar mach mayando timore mano juma mokalo e skund nyiri ma utumishi ka koro paro nitiere mano mar rucho oko kuonde skunde midake kata boarding pachien mane kaka jakanyo mar komiti mar somo e od bura mamalo. Mheshimiwa mokwongo adwaro jonyuol gi nyithindo gi jo Kenya mane nyithindgi owito ngimagi kane nitie mach mar tipo Utumishi Academy. Gima ne lich ahinya ni ma skundi nyiri chon ing'eni nyiri ne ok dhi kata strike we wach mar wang'o skul mano bende ne onge pachgi. To koro seche matinde ni nyalo yudo ni kata skunde nyiri bende gima kama timore. Omiyo king'iyo kaka ne skul no wang' wasetemo kwang luwo ni to ang'o mane otimore. Nitie CCTV mosegol gi jok matimo nonro kaka gigo notimore. To nyaka sani nenore ni nitie nyithindo mano omoko majno. Omiyo gima kamano an conflicted. Ing'eni kane pok abedo jaod bura ne an jatende skul abedo jatelo skunde mopogore opogore kendo mana boarding schools
Omiyo an aneno ni owinjo waket mana mukakati mar rito jogo masomo e boarding school. Samoro ka mach otimore e skunde to iwinjo ka ji wuoyo ni owinjo skunde gi koro lock day schools mondo ji te osom ka dala. Ma inyalo wacha to process minyalo kawo go skunde gi te mi lock day school nyalo kawo higni mang'eny. To bende skunde gi sirkal osekete omenda mar thoth ahinya higni mokalogo. Ok en gima ber ahinya ni sama wayudo shida eka koro ji biro gi weche mang'eny. Owinjo gigi waketo chon. Nitie gik koko niluongo ni safety school kae. Ma school ka school owinjo bed gi fire extinguishers. Ma gik minego go mach. Dom ka dom nyaka bed gi fire extinguisher to ok achiel. Owinjo gibed gi fire extinguisher to nyithindo gi te jotich matiyo school owinjo bed trained kaka itiyo gi fire extinguishers. To nitie gik midwaro ma skunde owinjo bed nigo ni skunde ok owinjo bed ni nyithindo iketo gotanda nindo nyaka e korido. Mano gima ok ber ahinya. Ani diere na ok ne watim kamano. To anyalo wacho ni iwacho kanyo makare nikech magi gin gigo ma iwacho ni ma ok en masira mokwongo mar mach makoro timore skunde mopogore opogore ma pacho kae. Magi gin gik ma waseneno ka timore kata kinde mokalo chien. To nitiere wanyalo wacho ni dwaro manoket ne skunde ma migawo mar somo winjo bed ni nono kendo yango ni skul ka skul nitiere kod mikakati makamagi. Iwache yo makare bedo kod fire extinguisher jogo manitiere skul otiegi yo makare kaka ginyalo rakore kod masiche makamago. Kuonde ma nyithindo ninde e doms kacha bende nitiere kaka otendni ok winjo bed ni nitiere machiegni ahinya. Magi gin gigo manitiere to yom nitiere kae to un kaka jod bura inyanya to jakanyo mar kamiti mochung' ne weche go mag somo e od bura. Ang'o mutimo kuneno ka magi chike manitie to keto gi e tim ema migawo mar somo pok oneno ni skunde duto keto gi e tim ma kuom hawi marach ne waneno cho nyithindo 16 nowito ngimagi. Mheshimiwa, aparo ni komiti oseluongo nyaka CS gi PS mar education mwakonegi ni gima nyaka gitim nyaka gibed gi quality assurance and standards officers. To jogi winjo tim tich gi e kamora mora magintie. Owinjo bed ni tich gi maduong' gidhi ng'iyo nonro kaka skunde idhi kamora mora. Running of the school iluongo ni gidhi gitimo inspection. Koro jo quality assurance gi nyaka migi teko mar tiyo. Iyudo ni samoro gionge geche, samoro gionge mafuta, samoro gionge kaka gigike skunde go. To reports magindiko kadok ne Ministry mar Education. Ng'at mora mora japuonj mora mora kata principals manitiere owinjo bed ni chike moketgi giluwo kare. An kaka koro sani nyocha ka koro grade 10 ne donjo. Iyudo ni skul moro nyalo kawo nyithindo grade 10 kende 3,000. Mano grade 10. Skul mane mosegere Kenya ka manyalo accommodate nyithindo 3,000. Ne ni gikawo capacity moingo capacity magin godo. Koro miyo skunde gi nyaka ketnegi chik ni kisekawo nyithindo maromo 1,000 kata maromo 500 to ok oyieni kawo nyithindo moloyo mago nikech nyithindo gi koro ikawo 3,000. Idhi keto gi kanye, gidhi chiemo kanye, gidhi nindo kanye. Tisegero dom maromo adi ma inyalo kelo grade 10 kende 3,000 kata grade 10 kende 2,500. Tiende ni jotelo motelo skunde gi nyaka nyisgi ni ok wanyal kawo nyithindo molo capacity mar skul. To iyudo ni jonyuol bende kata skul opong' to gichuno mana kata skul osepong' to ni koro nyathina ni en skundi ni ema nyaka odhiye. To skunde to ng'eny. Omiyo wan bende kaka jonyuol nyaka ka skul osepong' to ok wachune ni kanye ma nyaka nyathini dhiye. Nyathini nyalo somo e skul mora mora teka ni nitie jopuonj to nitie kama ginyalo dhi. Koro boarding school gi ok nochuno ni nyaka golgi to owinjo wa regulate the number madonje boarding school. Ka noket ni boarding school ni nyalo ting'o mana ji 1,500 onge kaka wanyalo tero nyithinde 2,000. Mano gima owinjo kik timre e Kenya ka. Mane waseluongo mwasewacho ne PS mar education kendo wadhi medo wacho ne ni
skunde moko moyudi ni nyithindo ng'enye molo moko. Nyicha wawacho ni inya yudo ni ma skul to en gi nyithindo 200 to nebane to nigi nyithindo 4,000. Ok oyie ni skunde moko kao nyithindo mang'eny to ok gionge gi capacity. To skunde man gi capacity to onge nyithindo. Nyithindo gi owinjo bed kata redistributed e schools mondo skunde obed gi nyithindo ma ginyalo tiyo kendo ginyalo yudo ne gi kare nindo kendo gi kare dak maber. Iyudo ni gima kelo wach mar gomo ni gin gima tin ahinya. Achiel en chiemo. Nyithindo kosebedo mang'eny sani bech gik moko dhi malo. Skul ok nyal miyo gi chiemo makare. Iyudo ni ratio gi odok piny. To nyathi e age ma gintie cha ka ok ginyal chiemo maber, gima biro e pachgi ni mondo wagom. Mar ariyo, puonjo. Koponi jopuonjo ok puonj maber, samoro form 4 dhi timo penj, pok gitimo syllabus, pok gitieko syllabus, gineno ni gidhi rem. Koro jok maneno ni dhi rem ka ema koni ma koro nyaka wagom mondo wadhi wayue dala. To gi gik matindo ma jopuonjo ok consult nyithindo. Kaka na winyo ni jo utimishigo ni no chenjo saa mar timo penj. Owinjo kidwa chenjo timetable tidhi consult gi nyithindo. Sani nyithindo ma sani gi ok nyal dictate. Iluongo gi to ubedo kodgi piny to uwuoyo kodgi. Magi yie ni kawuono wanyalo timo penj kama magi gik moko wanyalo timo. Koro kusewinjoru to in gi authority mar implement gima uwinjoru eno. Omiyo samoro wakwayo kendo wawuoyo gi jopuonj ni mondo gi engage, giwinjre gi nyithindogi, gitem wuoyo gi nyithindogi. Kiparo ni winjruok koso bedo nikech ang'o? Nikech kwa tiyo kod ranyisi kata utimishi kanyo wecho ni penj no chora mbele. Kara timo penj tarik 16 manopangi no chore mbele no winjo bed ni time tarik 2. Winjo bed ni loso bede yo machalo nade mar mondo mi kikwane masiche makamagi. Nikech nyaka sani nitiere skunde mathoth ahinya mheshimiwa ma olor. Kalore ni kod liet manitiere skunde go jopuonjre buogo bago ng'ayo to koro jopuonj wacho ni mar mondo mi wageng' masira we koro water nyithindo gi odhi obed dala matin eka giduoge skul. Twako winjo bed ni bede yo machalo nade winjruok makamano. Ing'e ni school management lore gi jatend skul makanyo. Nyaki bed ni luongo nyithindo gi kata juma ka juma. An kaka dire na pango no odiochieng' aromo gi klas moro gokinyi tiwuoyo go. Kiny machielo be iwuoyo gi klas machielo mondo iyud thuolo mi iwuo gi jogi te mi winjri gi classes go kako winjo be ni skul dhi mbele. To koponi ma ok timre, koponi jotelo ok wuo gi nyithindo gi yo maber, ema me iyudo ni koro nyithindo samoro neno ni wan ok winji gima wadwa timo. To bende kia wawinjo gik matimore e skunde masani, nyithindo modonjo mane grade 10 gi gipogore gi jogo manyocha osedonjo chon ma jo form 3 gi jo form 4. Jo grade 10 gi kaka no syllabus margi nochak puonjo gi rights, human rights chon, ging'e gik ma gidwaro, ging'e iwacho ni nyaka giwach pachgi, ok gipand pachgi. Omiyo ka gibiro e skul to jopuonjo ok winj gik ma gidwaro. Kata jogo ma giwuoyogo ok winj gik ma gidwaro. Ting'eny be ne gibudho kucho junior school ma gibedo ni gine mane gine weg skul kocha. Ka en grade 9, gineno gine jodongo mogik e skul kanyo. Koro ka gibire e senior school, to giyudo ni kare gine joma thindo mogik. Koro giyudo jo form 3, giyudo jo form 4. To jogi koro kamiyo gi chike matek. Ing'enyi e skul kacha kuon moko po nitie bullying. Nyithindo moko po dikoni dhi luokna sande cha, gika oling. To ne ging'iyo ni gin ema ne gin jotelo kocha. Koro kipenjo jok ma ochung' ne skul bro koni ni tiji jo grade 10 go tek moloyo jo form 3 kata jo form 4. Tiende ni gibiro gi ng'eyo mang'eny. Nyocha gineno ni gin koro gisebedo joma dongo. To kech bende ne ng'eny gi ok ni boarding school. To gichiemo ka gia dala. Ng'eny gi be gibiro ka dendgi dongo, gilojo kata jo form 3 ka, gispong. Omiyo ma bende nitie conflicts e skunde. Nyaka wane kaka jogi bedo assimilated, kaka iluongo gi magi ng'e ni senior school opogore gi junior school. Mondo chike me senior school cha omigi counseling, owuok kodgi kapok gibedo e skunde. To koketgi aketa mowegi ni gidwa wacho kaka ne ging'eyo gi pachgi cha, wabiro bedo gi ting' matek ahinya e skunde wagi nikech nyithindo gi ong'e rights gi.
nyithindo gi onge gima gidwaro. Kiwuoyo gi ja grade 10 o ja year 10 obro nyisi ni en oseng'e gima odwaro e piny ka. To jomoko gi samoro ne pachgi pok oyawore ahinya. To koro puonj mopuonjgi go e junior secondary opogore, CBC ni opogore gi syllabus machon. Ma ng'ato biro mong'e okoni an gima dwa timo e skul ka, an akawo pathway. Jomoko kawo STEM, jomoko kawo social sciences, jomoko be osekawo sports. Omiyo pachgi osebedo mochiny moloyo. Omiyo koro Kenya sani nyaka wabed gi program mwadhi assimilate grade 10 gi to gi jok mamoko me skul. Ailero kanyo makara ahinya kendo yiena mar mondo mi arwaka Tom Ogada jakanyo mano mar the Institute for Social Accountability e twak mar okinyi makawuono. Yawre Tom, ageno ni chiwo maber kendo machiegni twaka. Wachako twaka mabor matin pok wadhi wechego mago mag budget. Kata kamano waneno ne mar mondo mi wamulane kotudore kod gigo mosebedo katimore pacho kae. Wang'eyo ni yande masira mar mach otimore e skund nyiri mano ma utumishi mayudore Gilgile County ma Nakuru. Ka bende odiochieng' manyoro twak no bedo e od bura mamalo ka moko kuom jod bura koro ne dwaro ni sirikal olok pache kendo lor skunde ma jopuonjre ninde kata boarding schools. Ka koro giwacho ni boarding schools makamago ema seche moko miyo nyithindo bedo kod liet kendo nyithindo chwe tia mach nyaka skunde. Pachi kotudore kod twak, kotudore kod golo boarding schools. Bende paro ni kogol boarding schools makamage ma masiche makamage kod ng'anyo mag jopuonjre nyalo rumo. To erokamano Joyce, kaachiel gi joneno magu antie maber kendo chiwo maber. Koluwore gi wach mar mach manomuoch utumishi girls, anyalo wacho ni achiel kuom gik mano owachi ni nokelo mach en bedo ni boarding school kia wang'iyo gi day schools mano nitiere gadier makende nikech kwang'iyo nonro maber to wanyalo penjore ni today schools adima mach waneno ka mach osebede. Koro mano kane jo od bura wacho kamano, mano nyalo bedo gi msingi moro. To yiena mondo amed kawacho ni achiel kuom gima duong' ahinya kaning'iyo tipo mane otang'nwa mar utumishi girls kaka ne gik moko chalo, nibro yudo ka chal ni noket nyaka kuonde mag nindo mar nyithindo e corridor mar dormitory kata kargi mar nindo. Mano nyisang'o? Mano nyisowa ni capacity kata namba mar nyithindo mani nitiere e dormitory no kata kar nindo mar joma nyiri no ne ni malo moingo namba mowinjore bed ni nitiere kanyo. Achiel kuom gima kelo winjo ka Mheshimiwa osewacho ka, achiel kuom gima kelo gima chalo kama en namba mang'eny mar jopuonjre ma ohingo kiasi mowinjore bed ni ikawo. Koro mano en gima duong' ahinya ka wang'iyo infrastructure e skunde magwa mag boarding. Makoro in isiro paro mar golo boarding koso wadhi mbele gi skunde midake? Gi pacha awuon, kapok wagolo skunde mag boarding completely, nyaka wang'i ni to achiel kuom gik maywayo ji tero nyithindo e boarding schools en ni facilities nitiere. Koro kapok watimo kaka jo Kenya kata kaka sirikal be wan ready ni wadhi keto facilities e day schools. Kamano setimore ma facilities nitiere e okang'no mowinjore, then wanyalo bedo gi conversation mar doing away with boarding kasto wadhi wabedo gi full integration in day schools. Kamano. Matende ni en process malach ahinya. Kapok ogol boarding to nyaka make sure ni day schools gi bende gintiere kod capacity kachiel kod infrastructure moromo manyalo accommodate jopuonjre duto. Kata kamano ang'e ni mano podi en twak mang'eyo ni biro bedo kachopo nyaka e komiti mochung' ne wechego mag somo ma Mheshimiwa en achiel kuom jokanyo mag komiti makamano. Kata kamano adwani waket tenge twak makamano. Wang'i ane weche motudore kod budget mano mar sekta mar somo, budget molieki mano mar sekta mar somo e higani mar 2026-27 kata hik omenda mar 2026-27. Mheshimiwa Jatend Piny Kenya William Ruto chieng' wuok tich tarik 1 nowacho ni budget mano mar somo mano ma pacho ka osebedo ka medore mano kowuok e bilion 500 higa mar 2022 nyaka sani koro dhi kokalo
bilion 700. Matiende ni wanyalo wacho ni hik omenda ka hik omenda odhi komedore. Nyaka sani wanyalo wacho ni budget ma olieki ne sekta mar somo hik omenda manyien 2026 27 en adi. To bende kwa ng'iyo kidienje mopogore opogore mag somo mantiere kod weche mag infrastructure, ndiko jopuonje tich kaachiel kod capitation mano mag jopuonjre mago mag mbalariany. Omenda ma kamano bende oboromo mheshimiwa. Adukero kamano ahinya. Ing'eyo ni kaka wacho ni education ma iluongo ni equalizer en moketo ji mabed maromre. Piny moro amora madwa dongo nyaka oket ni education imiyo budget moloyo sekta moro amora. Wan kaka committee mar education igani budget masani walieko ni mondo omi education committee omenda kata omuom. Wuonwa moro ni luongo ni omuom Janes. Koro kane wadwa wacho ni pesa to waluongo ni to in gi Janes. Omuom mwalieko en bilion 781.5. Mano mwadwa ni odhi education sector. To koro milion 781 opoge kidienje nikech wan gi education kamalariany, mano higher education, wan gi mar basic bende education, then wan gi TVET education, to kata wan gi teacher service commission. Koro yudo ni mbalariany ka walieko ne gi bilion 164 gi nus. Mwadwa ni mondo dhi mbalariany. To TVET waketo milion 58. Kaeto basic education waketo milion 135 gi nus. To TSC waketo ni mondo koyie ka jo budget committee to gi house committee waketo milion 422. Omiyo magi kaka ne waneno ni mondo waket budget mar education madhi miyo somo me Kenya ka bedo mayot. Koro dhi yudo ni pesa gi upog kidienje. Iyudo capitation, iyudo CBA, iyudo promotion mag teachers, iyudo ndiko jopuonj, kaya bende miyudo ni to pending bills mane nitiere chalo nade. Koro kwa dhi kaka jopuonj nitie 20,000 mowinjo bed ni iketo permanent and pension. Ma osebedo katiyo kuom thuolo malach kaka malach mapok ondiki. Koro mano no waketo ni mondo 4.9 billion mondo miyo ndik jopuonj mag 20,000 sani ka koro mane nie in tanka mano wach ni mondo bed permanent and pensionable. Koro wende capitation mar primary waketo 7 billion ma nyalo dhi. Capitation mar junior secondary waketo 30 billion. To capitation mar senior oket 54 billion. Then iye kanyo wan gimoro ni CBA bende. Infrastructure waketo 2.7 billion. Then itie gimo feeding program imiyo nyithindo chiemo bi oket negi 3 billion. Kaito exam wang'ni ing'eni last year diere moro ne obiro ni ji ok nyal dhi timo penj nikech ne onge budget mar exam. Mane waluongo committee mano wachuno mano iluongo ni article 223 mano wuok e office president mano gole pesa motim go exam. Koro wang'ni e budget no waseketo 9.9 billion mowinjo bende ni timo go exams. To bende nitiere gomo mar jopuonj to gi lecturers me university. On CBA bende no waketo negi 6.6 billion margi. HELB waketo 56 billion. To nitie scholarships bende ma imiyo higher education waketo 30 billion. To gi infrastructure bende no waketo negi 3 billion. Koro magi kore ute ibro yudo ni biro gik 781 billion. To we also wan gi gimiluongo ni research innovation ministry ma science research innovation and research ma winjo bed be ka ing'iyo kanoni maber to winjo bed ni 2% mar collection mar revenue tema Kenya ka winjo bed ni dhie department mar research university mana kaka devolution cha be yudo ka koketi ni 20 maybe 25% or like that. Koro research bende winjo bed ni
collection mar revenue mar wateme Kenya ka unyomigi 2%. Although samoro ma ok timre. Koro wang'ni omigi pesa matin ma ok oromo kaka ne gidwaro nikech omigi mana 1.3 billion. Koro magi chenro kaka ne otimore education ka budget mar education masani kaka kawuono wadhi chako wuoye budget estimates bunge makaka taria bunge kanya wadhi chambua ni to gik mwaketogi be gidhi romo okap mar pesa ma wan go mwachoke Kenya ka kata gimwabiro olo mondo mi budget ni odhi through a parliament mondo kaka watimo budget mar education ni wane ni mondo jo Kenya kik wang'ad pesa mora mwaketo kagi nikech kopo ni wang'ado 2 billion bediti mwaketo ma promotion mar teachers to wadoni ka gino dhi house committee to budget wani gikala kaka gin go mondo mi jogo mibindiki bende jopuonj midhindiki 20,000 kaondiki promotions mag jopuonj about 30,000 moketi ne 2 billion go bende odhi kamano. Koro apani mano kaka ne budget mar wacharo. Ilero kanyo makare ahinya mano budget ma olieki mano mar sekta mar somo miwacho ni nyaka sani koro nitiere omenda mano madirom bilion 781.5 ma koro oselieki ni bobed kiketo ne sekta mar somo hiko omenda ni kendo mwalimu ilero kanyo makare kidienje mopogore opogore TVET bro bedo ka yudo omenda maromo nade basic education TSC kaachiel kod mano mar HELB kod wechego mag capitation obed skunde mag senior kaachiel kod skundego mago mag junior. Yena mar mondo mi arwak Tom Ogada etwak Tom Ogada winjo kanyo kaka mheshimiwa Peter Orero lero kanyo kaka oseket ng'inj budget mano mar somo ma olieki mibobed ka isomo e dweni mano mar 6 kod jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi. King'iyo kaka ong'inja omenda makamano in kaka achiel kuom jogo ma bende oketo maino mar ng'iyo wechego mag somo kod kaka somo ma pacho ka iringo ahinya kotudore kod kit kaka iketo omenda ne somo bende omenda makamano bro bedo ka romo e rieyo sectors mopogore opogore mag somo e pacho kae to erokamano Joyce amor kawuono nikech mheshimiwa nitiere committee mar education en bende ong'eyo ni pesa ni kwang'iye to waneno ni en pesa maduong' kendo ng'ama ng'iye gi oko nyalo bedo mamor ni education yudo pesa mang'eny nikech kawayae 702 billion to ochako medwa pesa mwachopo koro 781 billion obro wacho ni mano medruok mar billion 70 gi wiye mano pesa maber kabisa lakini nitiere gik manyaka wang'i kata nyaka wapenjre committee margi mheshimiwa wan kaka jotisa kaachiel gi organizations mamoko ma otiyo e sector mar education ne wandiko ne committee margi ma wanyisogi nikech kapok budget ochopo ma koro idhi soma ma CS Mbadi idhi somo tarik 11 dwe mar 6 nitiere gimiluongo ni budget policy statement to e budget policy statement no olieko kaka oningo bed ni ipogo pesa achiel kuom gik mane wanene budget policy statement ne wacho ni serikal ne temo gi yore te mondo mi ondik jopuonj 30,000 to ka budget oduogo estimates ma kore dhi somni to waneno mana ka inyiso wani dhi ndik jopuonj 20,000 e jopuonj 20,000 gi kata jopuonj 30,000 mano nyiswa cha ka wago kwano kata ka wang'iyo penjo marwa en ni to be namba ni be oromo to mondo mi wang'e ka namba no oromo kata ka pesa moket ne ndiko jopuonj oromo wang'iyo ni to jopuonjre adi manitiere ka to ok inyal ng'eyo namba jopuonjre ka ok ing'iyo kwan mar jopuonjre kaluwore gi documents mag sirikal to Kenya National Bureau of Statistics wacho nwa ni wan gi moloyo 8 million mar jopuonjre e primary to king'iyo budget kanyo to namba ma sirikal gogo kwano en 6 million aparo ni 6 million gi wiye moro nukta moro ariyo kanyo koka dhi mabor koro mano nyiso nang'o namba 1 nyaka wang'i ni to namba jopuonjre gi namba jopuonj gi namba nyithindo be odhi romo kwa medo 20,000 kende
Koro kwanwago kwano kata ka wang'iyo gi dwaro mar TSC kata Ministry of Education kaluwore gi kwayo mane giketo, ne gidwaro ni omed namba moloyo 30,000 mar jopuonj. To kwaneno ka namba oduok piny nyaka 20,000, mano nyiso ni nitiere gimiluongo ni teacher student ratio. Onego bed ni wabedo gi japuonj achiel, onego bed ni cover nyithindo 40 e class, kata onego bed ni class ting'o nyithindo 40 in short. Koro nyiso ni kwang'iyo mano ok dhi timore nade, mano ok dhi donjo. Koro kwang'iyo kaluwore gi dwaro mar sekta no mar somo, namba mar jopuonj ok oromo. To kichaki ng'iyo mose namba mar jopuonj 20,000 midhi ndikigi, kwadwa ng'eyo ni to bende oromo. Kwang'iyo budget mos, tibiro neno ka namba no odhi mana JSS. Lakini the primary section onge recruitment mar jopuonj midhi tim. Kachaka ng'iyo namba mar promotion en mana apani jopuonj 6,000 both primary to gi JSS 6,000. Koro mano nyiso ni primary okotimne recruitment, secondary be okotimne recruitment, JSS kende emidhi tim recruitment. Mabende inyiso mana ni jopuonj mancha nitiere kaka intern mag JSS emidhi lock permanent 20,000. Koro mano challenge kanyo maduong' kabisa. Namba 2 en on HELB. Ma ok wach moya kuoma, en koya kuom PS mar higher education. Nyocho wacho ni pesa mano migi ikomenda mawadhi go mbele sani 2025 2026. No wacho ni pesa mabedo allocated ne HELB, pesa no nyocha ni piny. In fact negi kwayo ni mondo omedgi aparo ni billion 30 ewi pesa mano migi. Lakini nyocha omedgi matin ma ochopo aparo ni 50 gi wiye ka. Sani mheshimiwa confirm ni gi allocate billion 50 koda 6. Kaluwore gi namba mar jopuonjre be kendo mobedo registered manitiere nikech HELB ing'eni chudo ne cover both jok mantiere TVET to gi jok mantiere mbalariany. Okopogo. Koro king'iyo kanyo to onego bed ni gitegi ne ma billion 50 koda 6 ni dhi negi. Namba no kichaki ng'iyo namba no krom. Thoth pesa moingo atamalo 50 mar pesa kaka mheshimiwa osewacho nwaka. Moingo atamalo 50 mar pesa madhi education sector dhi TSC. Okay? Nyiso ni wadong' mana gi billion moro 300 ema koro dhi sectors ema dhi departments mamoko gi. Dhi primary, dhi secondary, dhi TVET to dhi higher education to gi research and innovation. Koro ka TSC osekao moko gi te modong, departments modong nyaka pog pesa modong ni. To kwa ng'iyo mano ok timre nade, ok rom. Kamano. Mheshimiwa, iwinjo kanyo kaka tomo gado loso. Wachak gi wachno mano mar Teacher Service Commission, TSC, ahinya to endiko jopuonje teacher. Nikech wacho kanyo ni mokwongo kinde mano nondike kanyo ni nuwinjo bed ni ndike teacher kata iketo tenge omenda mano moromo ndiko jopuonj 30,000 tich. Kata kamano wacho ni mano makoro untiere godo sani kata budget estimate ma untiere godo sani en mana mano ma ndiko jopuonje teacher 20,000 kende. Mabende Tom podi wacho ni kanyo bende podi wantiere kod fuok mano mar nok mag jopuonje. Ahinya to mago mabro bedo ka puonjo jopuonje obede skundego mag primary, skundego mag junior secondary kaachiel kod senior secondary. Ting' mar od bura ahinya to komiti mochung' ne wechego mag somo en mane. Nikech gazet okinyi ma kawuono bende aneno kanyo ka TSC bende koro wacho ni gintiere kod fuok mano mar billion 5.3 mano mar okumba mar thieth mag jopuonj. Ma en gino ma jopuonj bende osebedo ka ywago kinde ka kinde. Mheshimiwa. Aparo ni ok wanyalo wacho ni pesa mwaketori nyalo ndiko jopuonj moromo gi kaka idwarore ratio mar jopuonj gi nyithindo. Higa ka higa nyithindo medore e Kenya ka. To osiepne wacho ni nyithindo en around 8 million to wa budget gi 6 million. Ing'e nyithindo masomo e Kenya ka nitie masomo e public school, nitie masomo e private schools. To sani be nitie bill ma wanego e parliament matemo dhiro miluongo ni APBET bill, alternative basic education training. To wadwaro ni wan kaka education nwasekalo bill no ni kata nyithindo ma ok som e public school
kaka Alphabet School bendo mi capitation nikech magi nyithi jo Kenya te. Onge nyathi miwacho ni ma private nyathi kata public nyathi. Koro koriw nyithindo gi te emomiyo namba gi biro mang'eny ahinya. Lakini adwa wacho ni nikech asebedo education higni mang'eny, at least ndiko jopuonj higni 3 mokalo emosebedo malo mogik nyaka ne Kenya yud independence. Mano to fact mantie. Kata obedo ni ratio pod ni piny, to osetemo mondo ondiki jopuonj. To nikech JSS CBC mobiro manyien eman gi dwaro ahinya kuom jopuonj, emomiyo sirkal ne ndiko jo JSS nang'o. Mokwongo, primary en nyaka class 6. To chon jopuonj mane nie primary ne puonjo nyaka class 8. Koro sirkal noneno nikech jopuonj ne nitie mag primary mapuonjo class 8, ne ochung ndikogi mondo ondiki jok manyalo puonjo jo JSS junior secondary. Mane momiyo recruitment mar primary nochung matin. Lakini higani nitie sama ne recruitment mar primary otimore. Sama 2025-2026 ne nitie jo primary mane obedo recruited. To secondary gimomiyo nyocha ok bed recruited ahinya en ni nitie class 1 e secondary kanyo maonge students. Tiende ni higa moro cha ne ok okaw jo form 1, ne wan gi grade 9. Koro jopuonj mane nie secondary ka ne wan gi jopuonj mang'eny nikech class moro ne onge. Koro mae logic manomiyo inyalo mana recruit jo junior secondary teachers mondo gi cover go gap mane ni kanyo. Kata kama osama wawuoyi nitie class 1 e secondary ma pod onge nyithindo nyaka next year nikech ne ok okaw form 1s. Omiyo jopuonj me secondary ka pod nitie moromo puonjo jok modonjo ka. Koro emomiyo pod nyaka wa recruit mana jo junior secondary nikech kae mantiere gap masani. To kiwacho ni pod giromo puonjo joma donjo go, par ni joma donjo gi gibiro kod lai machielo mano mar somo. Bende nitiere omenda moket tenge ne gino miluongo kanyo ni retooling mago mag jopuonj gi mar mondo mi gibed kod rieko mano mar ng'eyo kit somo mar CBC mondo gipuonj nyithindo gi yo makare. Mheshimiwa, apa ni romo wa mogik manyoche waluongo CEO mar TSA gi jogo te ne watemo penjo gi ahinya ni to be gitimo retooling. Mane ginyisowa kaka gisetimo retooling gi the number of teachers magisetere course magisetiego, kendo ne pesa omenda mane gidwaro mar retooling jopuonje CBC no bende nie bilion 422 mwachiwo sanigi. Nikech wan kaka education committee nyaka wang'e ni to jopuonj makoro vipuonjo nyithindo e secondary gi be gin equipped gi knowledge, skills, attitude maginyalo miyo jogo mobire grade 10 gi puonj moromo kata puonj makare. Koro mae miluongo ni retooling, to gi itime ne jo secondary, itime ne jo junior, itime ne jo primary mondo CBC ni oyud nguvu gi tiende mondo odhi mbele maber. Omiyo nitie pesa 422 ka billion midhi timgo retooling mar jopuonj. Tom. Ayie gi mano nikech mano adier nitiere pesa mobedo allocated ne retooling nikech king'iyo nyaka wang'i documents 2 kata moinga 2 sana anyalo wacho ni nyaka wang'i 3. Nitiere document magolo report mar sector mar somo, kaka gidwaro resources magidwaro, kasto kwadhi to wadhi machielo mana wacho ni luongo ni budget policy statement. Koro kwa ng'iyo documents 2 go to waneno ka migao mar somo oketo maina ahinya kuom retooling e gimiluongo ni CBET, competency based education training. Kendo naneno ka negi target aparo ni jopuonj 50,000 mondo otimnegi retooling to e komenda mar 2025-26 bende nitiere namba bende mane gitimore nade mane gi target. Koro gitime bit by bit.
Koro mano to en gima dhi mbele. Kendo mana ayie gi ng'eyo kanya biro kaka wacho miriambo japuonjo kriambi nikech riambo to nyathi orem omiyo kata dieri mabiro go nikech adwa nyiso jopiny gima timore education sector ka kama nitie bugo to wacho ni ka nitie bugo kama bugo din to wakoni ka to bugo din to e wach mano mar fuok manitiere okumba mar thieth mano mar jopuonj nikech jopuonj osebedo ka ywaka ni nyaka ne golwa eminet baketwa e SHA sani wasebedo kwa thagore sani ero TSC wacho ni nitiere fuok mar bilion 5.3 mano kaluwore kod report mane komiti mochung' ne weche go mag somo nogolo mheshimiwa. Wach mar transition no wase luonge e komiti di mang'eny to ne gikonwa ni gidhi temo kaka ginyalo mondo mi gitransit maber kendo gimi jopuonj osiptende manyalo thiedho gi maber. Omiyo samoro nitie ga gaps to budget estimates gi ok gine mogik. Bang budget go wan gi gine miluongo mikelo matin budgets mikelo matin kata kosetimene budget miluongo ni supplementary. Koro samoro ka nitie gap gi idhi keli kende supplementary. Omiyo ma ok giko mar budget. Kwase kelo main budget estimates 2026-2027 bang kata dweche 3 kata dweche 6 ikelo kendo gimoro miluongo ni supplementary budget. Samoro ka nitie gap ma sirkal oneno ni kadhinyo jopiny to gikelo supplementary budget to luore gi kaka ichoko pesa omenda kaka watimo choko pesa emomiyo warito ni watimo budget estimates bange wabiro timo supplementary budgets mabiro kao kuon magaws moko ne nitie ma ok ne nyal donjo e budget estimates. Adonwa dhi yweyo madundo to ka waduoge yweyo to madwa ni mak na pari wacho kanyo ni ka wang'iyo pok ma budget ma olieki mar sekta mar somo e ikomenda mar 2026-2027 en bilion 781.5 ma mheshimiwa osenyiso ka ni mane budget molieki e sekta mar somo. To kwa ng'iyo budget makamae wanyalo wacho ni duol mandiko jopuonje tich TSC ema koro kao omenda makore lach ahinya ewi omenda makamano ma en bilion 422.9 makoro ketenge ne TSC. Kata kamano iparo ni weche mag TSC owinjo bed ni miyo maino to kopogore kod man weche go mago mag infrastructure kata gedo mag kilese wantiere kod weche go mag capitation kaachiel kod high education bende owinjo bed ni miyo maino kose gin pesa modong'no owinjo bed ni gineno kaka gipogo e yo makare. Kata kamano mak na paro no gi kanyo ingisani wakao yo madundo gi sani nyakwara muge jwang mamudho pi matin waduogo kik idhi mabor. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge. Rest, switch off and just enjoy the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machigni nyakoro monga jwange chenro mar ngoma owake. Wok ticha kelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae owake yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro monga jwange. Akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha ngwene is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora magojong Friday supuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. Yako bondela
E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo e chenro mar Okinyi Okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, antiere kod Peter Orero, jaod bura mano ma Kibra, ma bende en jakanyo mar kamiti mag wechego mag somo e od bura mamalo, kaachiel kod Tom Ogada ma en jakanyo mar The Institute for Social Accountability. Watwa kutudore kod budget ma olieki ne sekta mar somo, mano ma hik omenda mar 2026-2027. Budget mwageno kata wang'eyo ni jatend migawo mar omenda John Mbadi biro bedo ka somo achiel kachiel e od bura mamalo, mano e dweni mano mar 6, kendo kanyo ema koro wabo bedo ka wang'eyo hie ni to en omenda makore lach kata omenda maromo nade makoro keta ne sekta mar somo. Kata kamano nyaka sani nyako Ramogi Ajwang' budget ma olieki ne sekta mar somo e hik omenda mar 2026-2027 en bilion 781.5. To manitiere paro mang'isi ni makanyo mano kotudore kod kit kaka TAC ema koro dhi yudo omenda makore lach mano e budget makamae. To ka wang'iyo weche mamoko, mano weche motudore kod infrastructure kata gik mopogore opogore mag somo e skunde, kaachiel kod capitation madhi ne jopuonj kod somo mano e mbalariany, kata omenda michwalo ne jopuonjre e mbalariany mamalo, mano funding. Iparo ni omenda modong'no biro bedo ka romo sectors modongo kata kidienje modongo mag somo, koso winjo bede e yo machalo nade mar mondo mi kik bed ni ero koro TAC yudo omenda makore lach to seche moko wechego mago mag gedo mag kilese kod infrastructure moko mag somo e skunde kaachiel kod capitation gi funding seche moko koro nyagore. To erokamano Joyce. Nikech wang'eyo wate ni migawo mar somo e backbone mar jo Kenya, kendo piny mora mora ka dwaro dongore nyaka ket maino mare kabisa e migawo mar ang'o, e migawo mar somo. Ka asenyiso ni TSC kao moyengo atamalo 50 mar budget ni, to kata kamano mheshimiwa nyisowa ka maber kabisa ni gimomiyo focus nitiere recruiting jopuonj mag JSS. Lakini nikech bende kwa ng'iyo namba mag JSS, king'iyo teacher student ratio, ibro yudo ka on average, tang'eyo ni thoth skunde to mano ke kaka en. Ibro yudo ka on average yudo ka ni jopuonj 50 japuonj class bedo gi jopuonj 55 nyaka jopuonj 60. Tibro yudo ka skunde moko ang'eyo ni namba no ni malo. Mano ok ber. Mano nyiso ni adier pod dwarore mondo mi omed namba mar ang'owa mar jopuonj mag JSS. Lakini pesa madong' boromo ne kuonde mamoko. Mano kod penjo maduong' ma mipenja. Mheshimiwa iwacho maber kae pesa madhi for example school feeding program. Ka wang'iye to waneno ni aparo ni en 3 billion ma itero school feeding program. Kendo king'iyo jopuonjre ma wang'iyo gin 2.8 million. Tibro nyisi ni magi mawuok e counties go mabet nigi challenges mag koth kata counties mag motuo, mantiere gi challenges mopogore opogore. Lakini king'iyo
gimomiyo itimo school feeding program en mondo mi nyithindo dropout kik bed malo e school. Idwaro ni learning outcomes obed mang'owa, bende obed maber, to idwaro bende ni asewacho dropout, nyithindo obede school, nyithindo kik we school nikech weche mag kech. To kwa ng'iyo namba, mheshimiwa ni nyisa ni gimomiyo okwati gi namba mar 8 million mar nyithindo e school, watiyo gi 1 million 6. To kwa ng'iyo budget school feeding, wa plan mana ne 2.8. Okay? For example, wawuondre ni Nairobi County ne onge gi Dishina County program. Nikech ang'eyo ni ok counties te mantiere gi program machalo kamano. To wang'eyo ni seche moko wang'eyo ni skunde mantiere town samoro gin maber. Nikech mago jonyuol monyalo gin jonyuol matimore nade matiyo. To wantiere gi gimiluongo ni dhier ei town. Ni thoth ji yudo ko odak kuonde mongore kata wawach ni slums, nini mawinjore e slums. Mheshimiwa understand mano nikech kaluwore gi kumorito percentage maduong' mar nyithindo nitiere kacha. Koro kwa target mana nyithindo 2.8 million, to wan gi jopuonjre ma sirikal plan for 6.2 million. Nyithindo mamoko gi donge ber ka wamedo namba mar nyithindo ma benefit from school feeding program. But kata kapok wamedo namba no, ka wang'iyo pesa mar moket ne school feeding program, pesa no tin. Okonyal feed nyithindo go the whole year. Odhi rem gi kamoro kanyo. Ko kamano bro chuno ni nitiere kaka pesa no dhi bedo mapiny. Mheshimiwa bro leronwa kanyo kaka sadhi mbele. Nikech ong'eyo mano moloyo. To kwa dok infrastructure kai machandruok nitiere maduong'. Ing'ene ka wang'iyo infrastructure, thothwa wang'iyo namba mar classroom kende. Kendo wabro yudo ni plan mokwongo ne ni dhi ger klese 20,000. Lakini infrastructure oingo classroom. Infrastructure include nyaka gik machalo kaka choche e skunde. King'iyo namba mar jopuonjre gi choche mantiere e skunde, be gidhi kanyakla. To kopogore gi mano, nitiere skunde madwaro laboratory. Gimomiyo nyo waneno sama nyo jo grade 10 join school, gimomiyo skunde moko nokoyudo nyithindo, ne ni nitiere skunde moko ma onge gi laboratory, onge gi enough equipment, onge mag laboratory mag mano mwal gi kata mag computer lab, onge moromo. Koro nyithindo ne ok dwar skunde go, ne gi opt ni oloyo wadhi e skunde mamoko mabeyo, gima mano timo okelo gimiluongo ni congestion. Namba mar nyithindo bedo mang'eny moloyo skunde moko moingo skunde mamoko. Moloyo capacity mar skunde mamoko. Koro infrastructure oningo bed gima duong' kabisa. Kata kapok wachako wuoyo mar loro wach mar boarding schools, infrastructure nyaka bed prioritized. Allocation mar infrastructure nyaka bed prioritized. Mano okane kechaneno ka mheshimiwa nyisa pesa moro ka ni mar infrastructure obro nuoyonwa mondo mi wawinji. To pesa no boromo mar gero skunde, mar gero classes, be oromo mar chielo skunde, be oromo mar nikech kochiel school security nitiere school, be oromo mar gero choche moromo, kata mar keto other facilities e school. Ing'eni gimomiyo in kata mheshimiwa ok nyal tero nyathine public school. An mago somo sende kendo kaya magi kale toke ka. We atieko paroni. Ibro yudo ka achiel kuom gik mwadwaro But kata public schools go benitiere kiwango mopogore. Nitiere public schools moko ma adira gin developed makare. Yes. Nitiere moko ma onge kata mageto go public school. So nyaka benien public school maber. St. George's toke kan. Ero kamano. Koro gima kila e wacho ma en niya, e public school kata e schools nitiere gimomiyo thoth ji temo tero nyithindgi public school mabeyo kata private school en nikech, for example, janyuol dwaro ni nyathina kadongo obed ni ong'eyo computer. Nyathina kadongo ok onyal timo language achiel, onyalo timo kata
German, onyalo timo French, at the same time. Kawuono, piny obiro nikech of course wantiere gi CBC, kata CBE. Wadwaro ni nyithindo odong kong'eyo extracurricular activity. Nitiere these other clubs. Onyalo timo music, facilities nitiere kacha. Onyalo puonjore goya bal, facilities nitiere kacha. Penjo, e rural schools magwa kata skunde mantiere kor gwenge, adi mantiere gi swimming pool. Adi manitiere gi music, proper music class. Kata adi ma nyathi nyalo dhi masome computer. Mane challenge manitiere maduong'. Omomiyo an awacho ni infrastructure e public schools pok obedo kare, to onego bed ni obedo prioritized. Kendo figa ma Mheshimiwa onyisowa kanyono, onego bed ni waneno. Emomiyo kwa wacho ni budget mar somo ok ni piny. Ing'eni ministry kata sector mar somo, pesa manyocha gidwaro to komigi. Nyocha gidwaro moingo trillion adi? Achiel. Mondo mi ekoka gitim gigi e kiwango motimore nade? E kiwango moromo kata kaka ne giparo. Lakini omigi 781 billion. Nyiso ni mano gimis karibu gi fuok maromo billion 400. Mondo mi ne gitim gigi e kiwango mowinjore. To wang'eyo bende ni nikech nok mar pesa mano samoro nok nyal timore. Koro mano e gimomiyo awacho ni pesa mo oningo medi e infrastructure. Mheshimiwa, iwinjo kanyo kaka Toma olera landa moko kuom gigo makoro wacho ni seche moko pod oneno ka pesa moket ne nego tin. Kata kamano do ni chako dwachno mano mar capitation kachiel kod feeding program mabende okwongo godo kacha. Nikech iwacho kanyo ni capitation mano madhine skundego mago mag junior en billion 30, to mago madhine jopuonjre skunde mag senior en billion 54. Omenda ni bende oromo. Eneno ni nyithindo go dhi mbele kod somgi e yo makare kachiel kod wachno mar feeding program. Taneno ka Lewis Wuda wasi boda bende gisaka ni Joyce Oduor penjona en niya, ang'o ma inyalo tim mondo government capitation ochope skunde e wang' sa? Mheshimiwa, aparo ni walero maber ni primary 7 billion, junior 30 billion, senior 54 billion. Koro nitie vote heads. Inyalo yudo ni junior nyathi ka nyathi imiyo karibu 15,000 as capitation and something. Koro matiene ni gimoro amora ma nyathino time school, gik mitimo, obed desk, obed chiemo ang'o, and per student and 15,000. To secondary budget ma ochiw en 22,000 per student. Mawinjo bende ni 56 ni. To samoro yudo ka ni pesa ni ok nyalo yudore te kaluwore gi choko mar revenue collection. Waseluongo nyaka jatend omenda me Kenya ka mondo omi jopiny ong'e ni capitation ni dhi nade. To koro capitation opogi yudo ni first term ka skul ochakore iyudo ni samoro sirkal golo 11,000 kata chako golo 1,000 kata 7 kata jako golo 1,000 kata 5. To samoro sirkal nyalo golo, ok nyal golo pesa no te nikech maybe choko mar omuom pok oyudore makare. Tadwa wacho ni kaka committee mar education wasetemo nyiso CS to gi PS ni owinjo bedi ni capitation ni dhie school kapok oyaw school. Lakini adieri wang' ni kano yaw school ne gitemo magioro capitation kapok no yaw school. Apa ni mano ne nitiere. To maluwore gi kaka wasetemo matek wuoyo gi PS mar education ni manya katimre nikech ka ok otimore to skunde yudo thagruok. Emomiyo samoro nyithindo gomo kapok ooro pesa. Lakini mokalo no ma to gimoro cha ne gitemo magioro pesa kapok nyithindo oripote school. To wa hope, wageno ni mabiro timore tam ka tam mondo pesa odonje school kapok oyaw school. Nikech samoro ka giore bang' dwe achiel nyiso ni onge pesa mosedonje school, jotelo mag skunde go thagore gi nyithindo, onge kuma ginyalo terogie. Emomiyo samoro yudo ni board of management medo fees school. Nikech samoro pesa pok obiro to bende udwa ni nyithindo chiem, kik nyithindo gom, kik nyithindo tim pending bills begin go mapok gichulo.
Koro ma emomiyo samoro board of management mag schools neno ni kare wakwa jonyuol pesa moko matin mondo mi nyithindo kik thagre ahinya boarding schools. Ma be momiyo winjo ka ji wacho ni mara walor boarding school. Ka penji ka in samoro dongi somo boarding school. An be asomo boarding school. Kata Joyce ni kaka neno wang'e ni en bende somo mane boarding school. Omiyo nwasomo boarding schools en mane winjo wakete mkakati mondo boarding schools ki oran e yo makare. Jogo maran boarding schools nyaka make sure ni nyithindo gitimo an kane an ma asungoraga go ni an kane an principal onge gimoro ni nyithindo ne nyalo koso chiemo. Ne gichamo chiemo moromo, chai gi madho moromo, mane nyalo penjo ng'ato moro amora ma kuma ne. Omiyo waketo mkakati mondo mi nyithindo kik thagre. To koro nikech samoro be capitation biro modeko, yudo ka koro jopuonj gi onge kaka nyalo timo. E gikone jonyuol ni yawa konyweuru kata gi 2,000 moro mondo nyithindo gi kik thagre. Mane makelo gik mineno samoro wacho ni parents omed fees. Ok omed fees nikech gihero, omed fees mondo nyithindgi mane e skul go oyudo kaka konyore kuponi pesa pod onge. Koro omiyo owinjwa manage skunde gi maber. Kata boarding school gi owinjwa manage maber. Nyithindo somo boarding school to ne ok aneno richo moro. Omiyo samoro I will be reluctant. Abro ywa tienda kiwacho ni mondo gol boarding schools go ok nyal gol gi be instantly. Nikech Kenya ka boarding school go sirkal osekele pesa mang'eny. Koro koket gi day school, awach no ket Alliance day school. Nyathina bro dhi kanye Alliance, obro akama dhi Alliance. Tiene ni jogo mane ti Alliance go kende ema bro somo kanyo. To ket Maseno day school. Tiene ni mana jogo ma itie Maseno kanyo ema nyalo somo. To magi skunde Maseno kal osekete pesa mang'eny. Nyaka wayud mana yo ma boarding schools gi students mokwongo owinjo bed controlled. Wach ni kane idhi cho nitie skunde moko kidhi Strathmore ka ok inyal ka class en 45 mano 45 no Strathmore school. Nitie skunde makidhi to namba no ok nyal medore makati timang'o. Tiene ni giluwo chik mar sirkal to gibende giluwo chik mar skunde gi kaka obedo. To ma jomoko ok timama. Ng'ato nigi capacity mar 1,200 to en gi nyithindo 4,000. Koro ere ni nyithindo ninde ema. Magi ma koro gik mowinjo watamre Kenya ka ni capacity ni oseromo we nyithindo go dhi skul machielo ok ni kao makoro ok nyal manage. Mae makoro bro konyo Kenya ka ni skunde nyalo kao mana nyithindo kaka capacity girom. O capacity gi owinjo gi declare for a intake mar grade 10. Giwacho ni an gi capacity mar 300. Ka nyithindo se gik 300 ok oyieni kao 301. Apani ma biro konyowa maber, biro miyo nyithindwa somo maber kendo biro miyo gik matimore ma ok dwar gi ok nyal timore. To kapod wantiere mane capitation kanyo mheshimiwa nikech wang'eyo ni higa mokalo mano higa mar 2020 kata hikomenda marumo ni mano mar 2025 26 marumo makoro wadonje 26 27 e wechego mago mag capitation nitiere kinde mane jatend migao mano mar omenda John Mbadi nowacho ni kaluore kod fuok moro mantiere gode budget nyithindo nok nyal miyo omenda madirom 22,000 mane wacho no winjo ni miyo jopuonjre manitiere skundego mago mag sekondar higani kata hikomenda manyien ni iparo no omenda moket no ne capitation bro bedo ka romo jopuonjre duto ma ok ni mbele kok waneno ni oyo ni japuonjre ka japuonjre ok nyal mi capitation mar 22,000 we koro waduoke ane chien matin bendo romo kalore kod kwan jopuonjre mantiere gode skunde maga piny owacho mapachoka mheshimiwa. Apani an bende mana kata kambadi no an mana penjo. Tinda se bedo ka penjo PS kamora mora mobile. Nikech kwa budget gi 22,000. Ti yudo ni principals bende kadhi budget school gi board of management. Gidhi we gap ni 22 ni bikelo nwa gi sirkal. Koro ka fees winjo bed siling 60,000 ti gole 22,000. Tiende ni oduogo kata 38,000. Koro koponi 22,000 ni okodonjo gapcha jo skul ema dhi winjo idhi yudo ni koro ka in gi nyithindo 2,000
to nyathi ka nyathi ok ochule ne 6,000 tiene ni magap maduong' machando skunde. Tadwa wacho ni e budget ka wa budget gi 22,000. Koro dhi luwore ni to sirkal be osechoko pesa moromo. Ing'eni pesa ni kichiwe ichiwe kaluwore ni to ochok pesa di. Koro kako ochok pesa e kaka ichiwe. Koro koponi sirkal ne dhi choko pesa maber to wan wa budget gi 22,000 mowinjo bed ni mano emimiyo sikunde. Kata sani e budget masani wa budget gi 22,000. Omiyo ma emwa winjo bed ni sirkal kanyalore to winjo bed ni miyo sikunde. To ni winjo ka CS wacho ni gini luwore gi kaka ochok pesa. Samo chok pesa moromo to ichiwo mano. To kaka pod ichoko pesa be kaka pod gichiwo pesa. Atotom bende no wacho weche mago motudore kod mano infrastructure e skunde mopogore opogore. Mheshimiwa kapod an kuimi kapok wadhi Toba, weche go mago mag kilese, weche go mago mag laboratories, kaachiel kod kata wanyalo wacho ni digital hubs, kuonde ma jopuonjre nyalo somo weche ma otudore kod lony manyasani. Ka wang'iye budget makama bende ok capture gi e yo makare mar neno ni skunde duto e kor gwenge duto ma pacho ka nitiere kod kilese moromo, nitiere kod laboratories moromo, ahinya to mar chwalo kit somo manyasani mano mar CBE. Mheshimiwa okanya wacho ni nitie kilese moromo. Mano ing'enya biro riambo ne jo Kenya. To aparo ni nitie chenro ma itimo ni mondo oger klase moromo kata labs moromo. Mokwongo nitie World Bank funding mano osebedo kotimo pani ing'e wachno ma osetemo gero classes kaka an constituency na ne World Bank ogero na primary classes 29. Manyiso ni ne gitemo konyo gero classes to gi lab bende. Koro nitie partners matemo konyo gero labs to gi classes e Kenya mangima. To bende kaka no ket ni infrastructure in 2.7 billion mano in basic education. Waparo ni pesa ni idhi miye skunde ma ikonyo gero go classrooms kendo ikonyo gero go labs. Kaka an osekonyo nitie classrooms ma infrastructure no funding no osemiyo wagero classrooms karibu e skunde wa ma ai constituency na mangima. An ok anyalo wacho ni pok agero an classrooms e all the schools man go osegero moromo. Pod wameda nikech wadwaro mondo wagine. To bende adwa wacho ni apart from infrastructure momiwa mar 2.7 CDF bende nitiere gi pesa mowinjo bed ni gikonyo gero skunde classes to gi labs. Omiyo wan be kaka wabunge owinjo bed ni wa oversight pesa CDF cha mondo ni pesa mochiw migero go classrooms to gi labs wan sure ni pesa ni otiyo yo makare kendo ger go classes go. Koro budget mar education ni CDF benje owinjo bed ni medo complement magi gero koni to CDF be gero koni mabro miyo wayot mar gero classrooms to gi laboratories e constituencies wa nikech classes gi ni mane constituencies wa kaka wan wabunge. Nyaka wan bende watem matek ni yo CDF ma pesa michiwo no gi infrastructure mar government cha wariwre kodgi mondo wager classes mag junior secondary, primary to gi secondary. An mane gima nyalo wacho ni CDF okonyre to gi government bende okel infrastructure. An mane gima time constituency na mowinjo bed ni watimo wate mondo wayud chenro maber mar gero classrooms to gi labs. Tom, kaduoke twaka nyaka sani e kinde mane watwake wacho ni nyalo bedo ni nitiere skunde moko mago maga piny owacho mago ma bet nitiere kod resources mago ma kare ahinya moloyo moko mag piny owacho. Ahinya to nyalo bedo ni kata mago mayudore e gwenge mopogore opogore. Kata kamano e budget makoro liekini mano mar hikomenda mar 2026 2027 ere kaka sirikal winjo bed ni neno ni mago maga somo obedo maromre ne skunde obed mago manitiere bombe kaachiel kod mago ma
seche moko nitiere kor gwenge kuonde ma interior nikech e kinde mane jatend piny William Ruto ne twak e gwengo mago mag Wajir North Eastern nowacho ni gwengo mag Wajir nosewe chien nyaka e wechego mago mag somo, to nowacho ni resources sani bobedo ka bedo distributed e yo makare maonge akweda mora mora. Ere kaka ma nyalo timore e yo makare ahinya te budget molieki mar sekta mar somo? Tom. Erokamano Joyce. Janyuol maber en mano ma en japuk maber. Janyuolwa kaka jo Kenya en sirikal marwa. Kendo gino monego bed ni sirikal ng'iyo maduong' en kaka dongruok chalo kuonde mopogore opogore e Kenya ka. Nitiere counties e Kenya ka ma king'iyo tineno ka skunde mag-gi ineno ka nigi dongruok maber kabisa. Mheshimiwa wacho ka ni en e skunde ne eto osegero skunde moromo ma kopo ni nitiere gima koro samoro en onyalo focus on en equipping kata ensuring ni ka en gi laboratory to gi laboratories go nigi resources mowinjore. Nitiere skunde moko ma onge kata gi enough classroom, nyithindo some tie yien. Nitiere skunde moko picha moro yande otang'nwa mar Tharaka Nithi county. Ne waneno ka nitiere skunde moko ma classes gin low. Classes gin low. Machielo notang'nwa Kisii. Waneno kaka kuma nyithindo some ka koth ochwe, pi donjo maywer ang'owa, maywer buge kata majopuonj kata kaka tim onge, kata staff room onge school. Mano nyiso ni onego bed ni sirikal timo nonro mondo ging'e gi map ni to skunde machalo kamagi gin kuonde mage. Nitiere kata skunde ma iyudo ka skul onge gi lo. Ka gik moko challenge obedo, iwinjo kata ka ywaruok bedo e kind skul to kata gi the ilungo nang'o Kenya Forestry. Kenya Forestry Service. Ineno ka mago kata Kenya Wildlife Service. Ineno ka mago kelo rochruok e wechego mag ang'owa, e wechego mag somo. Koro ma en gino maduong' kendo nyisowa ni infrastructure onego bed ni dwaro ni jotelo kata PS gi CS mar education nyaka go okang' maduong' kabisa mondo mi ging'e. I was mheshimiwa nan gi bwoko maduong' ahinya kane CS marwa mar education kobiro e bunge kwa obiro e mbele committee maru kopenje ni to cost no kidwa puonjo nyathi e Kenya ka onego bed ni tiyo gi pesa marom nade mondo mi sirikal ong'e budget monego bed ni gialo. Jatelo mar somo ma en minister ne kia pesa monego bed ni sirikal tiyo godo ang'owa e puonjo nyathi achiel. Ere kaka wabiro ng'eyo budget monego bed ni waallocate? Mano bende e kaka onego bed ni wapenjore ni to gin skunde mage kata gin regions mage kata gin areas mage ma pod ni chien e yore mag infrastructure. Tang'o gang'o mag prioritize. Question maduong' en niya, sama ma timore be wa involve jogweng', be wakaw pach jopiny mondo mi ging'e ni to e skundwa ni wang'e ni e skundwa ni ang'o madwarore. Nikech by the way nitie wawacho ni wapuonjo watiego jopuonj e yorego mag IT. To nitiere skunde mang'eny ahinya e Kenya ka maonge kata gi stima. Odhi tiyo gi gino kanye ka stima onge. Sana sana e gwenge wa mag ang'owa mag rural kata mag kaluo. Iyudo ka stima onge skul. Aya kumoro manitiere transformer osebedo kokethore kata chiegni more than 2 years. Stima onge skul. Nyithindo nyalo dhi kata e preps nang'o, nyithindo nyalo somo nang'o mondo mi gipiem gi joma moko. To on yena med mai kapok idok ir mheshimiwa issue mar capitation. Issue mar capitation en chandruok maduong'. Mheshimiwa ningo olerna ma kata olerne jowinjo ma ni ne wamor kabisa ka waneno ka pesa mar capitation kanyocha tam pok ochakore tam 1 pesa noseor. Lakini gimachielo ma bende wang'eyo kaluwore gi penjo mane janeno no openjo ni wasebedo gi delay e oro pesa.
Term 3 higa mokalo pesa nodeko gi term 2. Pesa nodeko. Sama nyo waoro pesa mar term ni kapok skul ochakore penjo monego bed ni jopiny ng'eyo ni to pesa manodeko manokore term 2 gi term 3 cha be nobedo part of pesa manore term 1. Ang'o momiyo apenjo ma? Apenjo ma nikech nitiere gimoro ka mwaluongo pesa michajo jonyuol oko mar fees kata pesa ma jo owinjore bed ni jonyuol timore nade chulo. E budget moketnwa ka ni omedi en 700 billion 781 ni. Bath pesa no moko wuok e fees ma jonyuol chulo. Iluongo gino ni A&A, appropriations in aid. Pesa ma jonyuol dhi chulo kowuok e ofukogi dhi bedo part of pesa ma osendiki ni the budget mar education 781 billion. Mano nyiso nang'o? Janyuol ni kata jonyuol nigi jukumu moro ma gin bende gidhi timore nade, ma gin bende gidhi timo. Sama pesa odeko, ma pesa ok odonjo. Chandruok matimore wantiere gi gimiluongo ni illegal levies. Pesa moro ma iwinjo ka jo BOM bedo piny timede ameda ma kata sirikal ok otimore nade. Sirikal ok ong'eyo kata sirikal ok oyie. E skunde wa mag boarding mag sekondar ok aluor mar wacho ni nitiere mago machajo kata moingo 20,000 ne jonyuol. Ing'eni nitiere nyathi moro manoya e background mane ok nyal to wiye notere skul ma timo maber kata skul moro mar malo. Kimedo ne janyuol no siling 20,000 kata siling 30,000 fees odhi golo pesa no kanyo. Gima kelo ma en ni allocation mwatimo na infrastructure okoromo. Gima kelo ma en ni capitation deko. Jopuonj kata jotelo mag school, heads of institution chuny gi chandore kaka gidhi yudo ang'o, gidhi cab deficit ni. Koro gikela gik moko. Iyudo ka uniform nyaka ikawe school, pesa nini kanyo. Basi dwa ng'iewo kata insurance mar basi dwa kel, pesa nini nitiere kanyo. Iyudo ka nitiere gik mang'eny matindo. Kata gimoro omedi kanyo mana matin, nyathino deko report omed pesa. School jopuonj kela kios moro matin. Mano boka winje ni kaya tiyo deko. Ngabio deko. Adongo ko deko tinyise niya. Iri yembi tigo ifine. Kata nitimo magi moro matin dhi dala. Osechwadi osemedni file moro kanyo matin. Kata inyise ni koro nyakitiek ang'o? Nyakitiek fees. To samoro koka ni ji nitiere term 1. Magi e gik makelo pek ne jonyuol. Penjo mara mogik mang'eyo ni jawinjo dwaro winjo. Wawuoyo kuom wach mar CDF. Gi kama CDF omako e dongruok kata development mag skunde. Penjo, en pesa di ma e CDF ing'eno timo gik mang'eny. Adi ma dhi e infrastructure mar school to gi weche mag basari mag school. To penjo na maduong' e pesa ma dhi ni kopo ni okawe to tere ne e somo direct. Burden mar somo kata mar fees ma janyuol chulo nyalo dok piny gata maladi. Kopo ni ok wakawe ni wakete ni nyaka kuongo dhi ir CDF office koka wachiwe kaka basari koka watimena. Kopo ni otere direct skunde mheshimiwa kaluwore gi kaka ung'iye committee mar education. Onyalo duoko pek mar somo piny e kiwango machalo nade. Mheshimiwa, ine tago maliet. Abe okliet ahinya. Mano wang'iyogo nikech penjo mopenjogo an bi asepenje komiti kucho. Ok ni in penjo gi ka komiti waga en ga live. Ma un bende uneno sama waromo gi PS, sama waromo gi CS. Penjo miwinjo penjo no na penjo I think in March. Na penjo ni to pesa mane ok oyud kuom budget mar 22,000 mane ok ochiwni. Bende udhi chiwe kapok oyaw school. To nokona ni pesa no emimiwinjo kawacho ni collection cha mane eduoko mano miye ni pesa no ichiwe koluwore gi kako ochoko osuru mar Kenya. Budgeting to enitie to samoro awacho ni the last 7 years pok nochiw 22,000. Ok ochakore sani. Na chakore kata kane pok adonjo siasa ne eyudo ni pesa ichiwo morem. To koro nokonwa ni gini biro gi kaka ochok pesa. Emomiyo samoro wa budget gi 22,000 to samoro yudo ka omiji 17. Okongo ni miyo ji 19, samoro 17. Koro luwore gi kaka ochok pesa. Lakini adwa wacho ni
wach mar ni jotelo mag BOM medo pesa auyaye no samoro ok en adieri, nikech mondo mi med pesa ma jonyuol chul nyaka iluong parents meeting, mi luong AGM, ma jo parents go winjre, ma minutes ndiki, ma board ter ne Ministry of Education, ma PS owinjo bed ni approve increase mar fees mora mora. To gigi kalore from sub-county director, county director, regional director, to gi the director of education, madhi magik ne PS. Chik mar school wacho ni kidwa medo pesa, to nyaka jo board ng'e. To jo board ng'eyo nikech parents, the chairman PTA of the parents and the treasurer, bedo ga members mar board. Koro kose med pesa, ka parents oyie ni dhi med pesa, nikech luwore di to gik ma nyithindo dwaro e school kanyo chalo nade. Inyalo yudo ka school kaka boarding school kuonge bus ema kelo gik mineno strike matindo tindo. Nikech nyithindo gi weekend nyaka gidhi outing, nyaka gidhi excursion, nyaka gidhi sports. Koro samoro skunde neno ni yawa mondo matimre wang'iew bus. To bus gi parents ema nyalo ng'iewo. Koro koluongo parents ma giwinjore go ni ginyalo ng'iewo bus. Onge gima mono school timo mano. Lakini kima apogora kode ni kata nyathi odeko ni timedo ni fees. Digo you fine. Kaje kori do wundo wa matini. Bende wacho ni lera ne kaka CDF. Koro CDF. Bende koro siro somo mar konyo jonyuol. Ya an nyalo wacho ni CDF no siro kabisa. Nikech an kata last financial year na miyo chiwo CDF molo 65 million. Jo CDF na no chiwo pesa molo 65 million. Mana on bursaries lelo. Kendo nwadhi award ka award mwapogo maber and it can be accounted for. En mana ni koro pesa no CDF owinjo gi keti ni gimiyo jonyuol yot mar yudo pesa no. Kendo ko bedo no odhiye mar somo to gi wahakikisha kaka wan wabunge ni jonyuol oyudo pesa magi idhiye fees no. Pesa no nitie rules mag CDF. Samoro ok ochuno ni nyalo chiwe bursary te. Inyalo ng'iewo constituency makata pesa bursary no inya tere development. Koro luore gi mbunge. Ni tineno ni to jok mirito gi gidwaro bursary koso gidwaro development mar school. Koro inya yudo ni constituency omi 100 and maybe 78 million. To 65 million mar bursary. Modong mag development, mag infrastructure school, inyalo gero go dome, inyalo gero go classrooms, inyalo gero go lab, inyalo gero go walls mag school, inyalo gero ablution block. Koro magi gik moyiene jo CDF timo ne school depending gi gima gidwaro. Lakini gima ok ayiego, ma jogo abunge bende ok yie. Koro kaka an ka pesa ni ne waonge go. Tawacho no miye sirkal. To sani oyuak ne sirkal no. Ema ok kele pesa mane nyithindo ma enough. Adieri mane ma ingo ni CDF ni kogol otere sirkal to sirkal dhi gik mami nyithindo pesa ni. An ga dieri ka CDF no biro nikech an ma oversight. An ga dieri ni pesa ni dhi gik na jopiny. E gima sebedo katimo. Pesa ni kodwok CDF kocha. Gik masetimo koro kaka gik ma CDF osetimo constituency na di koro pok watimo nikech nyaka wadoge sirkal wakwa pesa. An nitie kata skunde mosegere classes 26 moko osegere 15 moko osegere 10 moko osegere 6. Magi gik ma de ok wanyal timo kopo ni pesa ni onge within reach mwanyalo oversight kaka CDF. Samoro neno ni wabunge wacho ni pesa ni owinjo we nikech ka ok watiyo ne jopiny, wan ema jopiny biro penje wani to pesa mobiro ni ang'o miyo ne ok oti kode maber. To kodok sirkal malo kocha. Wan gadieri mane ni pesa ni biro no. Emo miyo neno ka wabunge samoro kwamo ni CDF ni mondo beda nikech gin ginyalo dhi. An kaka sani kaka redhi constituency na abiro nyisi ni skuni ni ogere classes apart, CDF ogero ka 20, CDF ogero anyalo account gima pesa no time constituency na. Mae momi yiro ka wabunge wacho ni we pesa ni obiye
mondo wan machiegni gi jopiny wan ema jopiny penjowa pile pile niere gima utimo in sirkal ni penje kanye niere gima itimo ok uwuoyo me mtandao kae to be rumaru adwana so wadong gi daka matin kende to tigo twak marwa okinyi makawuono dago mar mondo mi asomane moko kuom ote manyakwara Mugi Ajwang chwalo no kokale yore waduto te mago mag tudruok mondo winjane paro mopogore opogore manyakwara Mugi Ajwang maneno wa nitiere godo. Mano Vitalis Ochienga wuod Gem Karari wacho na moro ka ru maber kendo asemolo gi koni onse ka ni kaluo chenro twak ber. Odhi mbele gocho ni budget kobiro to korka somo onego mi pesa mang'eny nikech en kod dwaro mang'eny monego bed ni itimo ne skunde negi peka jopuonje winjo matek. Odhi mbele gocho ni kaka tende sikunde go tim onge nyithindo ng'eny e classes japuonj to en achiel classes gini bende tinde onse ka ni jopuonj bende omedgie. Frederick Ochieng wacho ni national kata provincial schools to chako bedo day schools nade. Ok en gima nyalore. If every detail of security is not compromised in schools, then we'll solve a better percentage of these problems. Odhi mbele kwacho ni nyithindo iweyo nindo kendgi e dorms onge matron, security officer onge, fire sensor onge, nature of the infrastructure very poor. Very poorly installed. Again, use of cheap labor that end in substandard services, for instance, electrical installation poor. Mano pach Frederick Ochieng. Akuko Tieno mar Thimlich Ohinga, Migori County. Ngisa ni penj na mheshimiwa nito ere adiera magin go ni pesa mar gedo itiyogo makare to skunde wakaluo to nyithindo podi bedo e tie yien to nyithindo bedo e kidi. Mar ariyo, benitie auditors ma podi sirikal oro mondo oche kaka NGCDF tiyo. Mar adek, en kaka MP owacho ang'o e weche kickback ma officers mag MP dwaro kuom contractors mamiyo contractors timo tich marach to ok nyal kwerge. Mago moko kuom ote manyakwara Mugi Ajwang chalonwa kokale yore wadito te mago mag tudruok okinyi makawuono. Mheshimiwa iwinjo kanyo moko kuom penjo ma okuku mar Thimlich Ohinga Migori County penjo kanyo. Ng'enyi bedo apani ni ne an japuonj ni okonya kabisa. Nikech ok anyal yie ni CDF kata contractor dhi gero class madhi gore piny. Nyochi neno ka His Excellency nobiro moyawo classes ma CDF emogero. Apani nyalo dhi kuom picha kionge go tadhi oro ni samagine. To be kain gi time tiwuok awuoka kata iwuotho ka chiegni dhi ng'iyo. Idhi yo ni classes mago moger e Kibra mago are standard classes. Kendo gitegno mabe ok nyal mukore. Oversight role mara matimo ok anyal yie ni contractor mora mora jo CDF nyalo kelo na contractor mora mora madhi timo tich marach ni nikech idwaro kickback. Mano ok nyal timore. Omiyo ok anyal wacho mag wabunge moko nikech ana wacho makara. Ana adwa no biye constituency na ong'i ni to classes moseger go gin standard koso gichalo nade. To bende un kaka Ramogi un gi authority kata unyalo wuok kaka we classes moger e constituency na te mi film mi kel ka mondo yione ni to bende gin classes ma standard koso ok gin ma standard. An mane gima nyalo paro wacho nikech wach kickback no mano ketho chenro mar piny ni dhi mbele nikech pesa kotigo e yo maber te ka koro dongruok makare biro bedo mbele ka. To kotigo e yo marach ema miyo nyithindwa bende dhi thagore mbele ka. Koro an oversight mara on CDF atimo maratiro kendo udi migero te igero motegno kendo maber. Kendo ng'ata yie ne biro mondo ngi otim auditing ong'e ni to ute gi be oger gi e yo makare to be gin standard koso gin standard. Tom wach midamede. Adwa medo ntiere kumoro mheshimiwa weyo kanyon wach mar audit mar pesa mar CDF. Ne jawinjo Frederick audit itimo gi office mar Auditor General. Okaluor mar wacho nikech mano en migawo mar sirikal. To giwacho ni nitiere
moko kuom constituency moko ma tiyo marach gi pesa mar NGCDF. Mano adier mantie kendo nitiere records. Kendo wanyalo penjore nikech waneno constituencies mamoko oningo be ni watemo penjore kaka oganda ma Yakaluo ni to be wan bende nikech waneno ki constituencies bedo ranked kaka nitiere constituencies motiyo maber gi pesa mar NGCDF, tineno kendo kinyisi mago motiyo marach gi pesa mar NGCDF kokalo gi report mar Auditor General. Penjo mara constituencies magwa makaluo kaka watiyo gi pesa mar NGCDF wabedo ranked kanye. Nitiere moko kuom jood bura ma waneno ka temo tiyo gi pesa ni maber kata gikelo nyaka chiemo kata kaka ichulo fees e skunde mag day secondary ni piny kendo nitiere kiwango maber. Penjo marwa en niya, to wajumbe magwa kata jood bura magwa makaluo wan to watiyo gi pesa ni e kiwango mane? Hai wadongi thuolo matin kende to watieko twak marwa okinyi makawuono Toma kachako kodi nyaka sani wang'eyo ni budget mulieki mano mar sekta mar somo en bilion 781.5 mano budget ma kodhi kamano tibu bed ka isome kod jatend migao mochung' ne weche go mag omenda John Mbadi. Mano igeno no bobedo kosome chieng' tarik 11 mano mar dwene. Ka wang'iyo kidienje mopogore opogore mago mag somo, duol mandiko jopuonje tich TSC, wantiere kod basic education TVET kaachiel kod higher education. Bende paro ni nitiere kama winjo bed ni imede pesa kata budget mar somo no winjo bed ni kale kamano bilion 781.5 kose in kaka achiel kuom jokanyo e sekta mag somo winjo bed ni mede mar mondo miye hik omenda manyien ni kik wabede kod chochni moramora e sekta mar somo. Ok ni skunde loro chon kalore ni serikal pokoro capitation skul onge pesa iloro piyo. Jopuonj bende seche moko ng'anyo ga ka giwacho ni wadwano ndik jopuonje makama e tich nok mar jopuonj kendo miyo gi pek. Weche go mago mag seche moko kumba mar thieth mag jopuonj kaachiel kod weche mamoko manyalo affect sekta mar somo. Omenda ni winjo bed ni some kamano kose kaber winjo bed ni od bura pod ilalore mondo gine kaka ginyalo mede matin mondo sekta mar somo ikomenda manyien odhi adhiya maber maonge chochni. Tom. Ero kamano Joyce. Gi pacha nitiere kaka kuonde man pod nigi fuok ma oningo bed ni bedo prioritize, oningo bed ni nyaka ng'igi gi wang' moro maber. Kendo ageno ni committee mar education recommendations manyocha gimiyo committee mar budget dhi chopo kendo wadhi neno ka nitiere medruok moko manyalo bedo e budget mar education. Capitation namba 1, pesa mar capitation. Mheshimiwa onyisowa namba maber ni primary budget ma omigi en 7 billion. Pesa no okrom. 7 billion okrom. Sirikal oningo bed ni kawatimo planning. Sirikal oningo bed ni plan ne nyithindo te ma Kenya. Gimomiyo jonyuol bro tero nyithindo e private school en nikech planning ok otimore makare. Planning timore gi namba mar nyithindo to gi kaka pesa iketo. Ka waneno bilion 7 moket ne capitation mar primary, pesa no ni piny oningo mede, oningo kaber oningo chop kata bilion 9. Mano nyalo konyo e capitation mar nyithindo. Ka waluore gi ni pesa mar capitation e primary oningo bed siling 1,460 mheshimiwa. Kamano. Kwa watiyo gi namba mar 1,460 oningo bed ni sirikal keto bilion 9.1 eka pesa mar capitation mar primary rom. Kidhi e JSS orem mabor. Orem mabor nikech oket 30 billion. 30 billion oningo bed ni obedo bilion 50 gi wiye. Eka pesa no bedo ni romo. Same kidhi kendo e senior secondary kata secondary school. Mago nyiso ni pod nitiere rem. Kumachielo ma oningo bed ni wang'iyo tok ng'i e kiwango ni mowinjore en quality assurance. Kawuono gomo odwa bede skunde mang'eny. Utumishi emana neno kobedo e TV ahinya. To nitiere skul kaka I think aparo ni Alliance nyoro nyogol nyithindo.
nyithindo nyogomo ne reason ma mheshimiwa akiani beni winjo ni ok okelne gi jothumbe mane gidwaro kata mane giparo ni onego beni kelo negi kendo jogo manitiere forms mamalo nowacho ni mano ok otimore nade mano ok nyal timore to nikech kaluwore gi rate mar gomo kaka dhi mbele sani gi kata kaka skunde wang' sani management mar skul nowacho ni oyo nyithindo gi odhi dala gidhi gibed dala matin weche gi okwe kaka gitimre nade kaka giduoge skul ambira kata Lenana ambira gomo nicho timore Lenana nolor skunde mang'eny gine timore achiel kuom gik makelonwa gima adwara ni mondo sisitiza on ma budget ne ni piny to ni ka achiel kod wach ni mogik ka watieko en quality assurance en ema obro ng'iyo ni to namba mar nyithindo ma wakawo be oromo gi infrastructure mantiere school oningo be ni assess quality mar education koro mano e gima area manyalo wacho ka achiel gi school feeding program mane wasewacho cha to ka kamano serikal ong'iya nena ka ikonyowa gi committee mar education kaka wanyalo keto ber kata kaka wanyalo tego yore mag somo e school kaluwore gi allocation mowinjore mar budget. Erokamano ahinya Tom Ogada. Mheshimiwa, wach ni mogik ka watieko omenda molieki mano mar somo mano mar biliona 781.5 ema Mbadi bro somo kose pod nitiere adjustments moko mobedo kutimo mano motelo ne jatend migao mar omenda some ayanga kata pedhe ayanga e od bura mamalo ka watieko kachiel kod wach ni mogik. Aparo ni report wanwa sendiko mogik kaka education committee ma final report mar budget estimates manogik $1,781,500 koro ma dhi od bura ma koyie to koro jaduong' Mbadi ng'ong buro somonwa ka parliament okalo adjustments inyalo tim bang'e e supplementary to bende budget ni ok oromo sectors na konu kaka mar science research and innovation and research omima na 1.3 billion to winjo bed ni miye 2% of revenue collection koro ma budget ma okoromo to kata mar higher education gin gi pending bills mang'eny ma bende ok ochul kaeni koro ok wanyal wacho ni budget ni oromo lakini otemo maber nikech education ni gi demands mang'eny koro kaka omedo dhi bende temo chungo gaps mane nitiere kaka jopuonj sani waketo 2 billion mar promotion midhi tim ne jopuonj CBA bende waketo negi 8.4 billion koro gigi waparo ni kaka wamedo dhi koponi gaps moko nitie to mbele kanyo odhi okelgi kata e supplementary mabiro mondo koro gini odhi lakini yado wacho ni waduoko ne jo Kenya erokamano duoko ne erokamano mokwongo un joka Ramogi kuom luongo wa mondo wawuogi jopiny ging'e gima timore e department mar education ma Kenya ka to mogi tingeni ana ja Arsenal ni uneno kaka watimore joko opposition mar Man U gi joge gitotagwa koro Kogalo bende ne a congratulate Kogalo mar kao cup ngenya ja sport neno Arsenal ne chotama mana dhi matin nikech ne wadhi linda gimoro piny kocha emomiyo irbe ni Arsenal wadwa to jokibira be duoko de giero kamano gine momiyo an ka erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Orero jodbura ma Kibra kachiel kod jakanyo committee mar somo od bura mamalo kachiel kod Ina Tom Ogada mano jakanyo the Institute for Social Accountability kuom kauthulo maru odiochieng' ma kawuono mar bire twaka mar mondo mi wang'iane budget molieki mano mar sekta mar somo nyakwara Mugia Jwang in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mano mar twak marwa mokwongo e chenro mar piny budget maulieki mar sekta mar somo mano mar hikomenda mar 2026-2027 en bilion 781.5 omenda makato bedo ni podok oromo kalure kod dwaro mar migao mar somo tibo bed ka itemo maneno ni okonyo e chwalo somo mapacho kae e yo makare nyakwara Mugia Jwang yiena mar mondo mi atieke gi kanyo akaw mana yueyo madindo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta oriti masani nyinga Joyce Oduor.